Every day we get your views concerning the critical aspects of life. Homa Bay TV is establishing a platform for everybody to give their own opinion. And today we are in one of the critical and the most developing towns in Homa Bay County. Towani kijatelo. Irio nadi? Ario maber. Ero kamano. Penjo mokuongo. En kuom jo apiko. In kaka ja apiko, nitie weche moko mawachore. Apenji. Penja. Penjo mokuongo en ni jo apiko nitiere kaka umayo ji mon. Ben adier? En adier. En adier? En adier. Ang'o mimayo ji mon jatela? Ang'o monu mana mondo un ubed abeda gi monu go? Ang'o mimayo wa mon? Gimomiyo wanyalo mayo ji mon. Seche moko wating'o gi apiko. To watero gi. To giting'o apiko kanyo be wawuoyo kodgi. Koro seche ma wawuoyo kodgi no to winjruok bedie. Ka winjruok sebedie to namba simu kaore. Linka apikni to gi weche njore. Biye gi wacho. Njore. Mano to kiriambo nikech apiko ka in my behalf hata ng'eni ok aja njore to bandie njore moponde koro mana kotim nonro makate nya yud njore gi. Njore mokuongo kuting'o mondo ji tumako break kuchope bamb tumako break kama to tunde gi mulo toku ka ben adie. Ng'eni samoro break ok nyone ne nyaka ng'ato chore iri samoro gima odonje emergency te nyone to ochweko buti ng'eni mano ok ng'arach mano ok ng'arach nyono gimoro emergency osweko tuomi. Koro un sasa mu ting'o mondo ji to emergency no be tumako break kama no? Luore gi emergency monyon gi break be nyaka nyon jatelo. Break en nyaka nyon.